Aneno bende kiwuotho maber, naneno kiting'o moko kuom kit mbolea ka inyalo leronwa ni to magi to magi. Aneno ka moro e kala moro ka bende lombo wang'. To iwacho ni mae gin mana kite to ndhadhu emopogore gi rangi margi. Ok inyiswa ni to magi ere pogruok e kind mibiro go gi Nathaniel. Kuneno ka an gi packets madhi 6 matemo nyiso jowa ni mbolea ok en kaka ne ging'eyo ni en mana DAP, CAN, urea. Ging'eny. Kendo sani Kenya wakelo mbolea mang'eny. Example kae, wan gi mbolea miluongo ni calcium carbonate kata lime. Kiweyo agriculture lime mar poda mani mithiedho go lowo kitieko acidity. Wan gi lime mosebedo granulated molos maber minyalo tiyogo, inyalo ruwo gi mbolea ma kawaida. Ma iloso Kenya ka. Okay? Wan gi mbolea ma wang'eyo kaka CAN, anyisou example mare, mago granules mage. Wan gi mbolea ma koro sani eni ne kelo gine miluongo ni polysulfate. King'iye gi wang'i kama to ochalo kidi gadieri. Tinyalo ruwe gi moko tanyiso gimomiyo sani eni itiyo gi polysulfate e ruwo gine. Jopiny ong'iyo gi urea ma kawaida marachar. Sani eni nitie urea miluongo ni urea mothiedhi iluongo ni treated urea. Okete gimoro ni agrotain mamiyo urea ma blue kiromogo kik buogi. Ok olungre mapiyo to bende muche ok rum. En kitiyo kode to budho e lowo to be ok okel acidity e lowo. Wan nyaka gi mineral moro iluongo ni magnesium grit. En be kinene e mbolea to odwa chalo kidi to ok en kidi. En mana ni en gine malungore mos. En kit mbolea malungore mos. Wan gi moro ka ni gypsum kuom jogo manigi lope ma kuonde mag siany madwaro ni mondo oduok chumbi piny, inyalo tiyo gi gypsum. Ma be iloso Kenya ka a. So in short gimomiyo akelo gigi ni wan gi mbolea aina mang'eny. Koso ng'eyo ema miyo samoro wahinyore kaeto waketo achich nikech ok ket ler e gik mikelonwa. Puonj bende sani ni odok chien, jopur ok mi puonj kaka chon. Koro magi miyo gik mang'eny nyalo kethore kaluwore gi the fact ni japur onge ng'eyo to ler bende onge e gik mi idwa tim. Japur otim nang'o kodhi e duka sani mondo mi ong'iew mbolea? Ng'eni sani koro pach